machiegni. Obila mag okwach kich wacho ni gisemako achich mitudo kod nek makoch mokelo yudo ringre ji e kar puko taka makware. Ogai mar okwach kich Mohamed Min olero ni achich Collins Jumaisi Alusha ne okwongo nego min ode higa mar 2022 kapok onego wakeni mamoko makwan giduto koromo 42. Kaka jafwambo mar Walter Nyambaga leronwa, penjo mathoth pod luoro wach mar nonrono ka jopiny dwaro ng'eyo adieri ewi achijno kod weche maluoro wach ringre ma imedo yudi e kar puko taka makware. Collins Jumaisi Alusha e picha mar jago mogai mar okwach kich Mohamed Amin okoni achich mitudo kod nek makoch ringre ma iyudo kar puko taka makware e log tich mar okwach kich ma Kiambu Road. Ogai mar obila e yor kojolo Douglas Kanja kod Amin Mohamed golo twak machiwo penjo mathoth maloyo duoko kuom oganda. Early this morning at around 1, we arrested the prime suspect named Collins Jumaisi Harucha. The suspect was arrested at Soweto in Kayole sub-county this morning at around 3 a.m. Obila kone gimdhi achijno Soweto Kayole kendo dhi kode ode man kware magikoni en mita 100 kowuok kanyo ma iwite ringrego. Upon arrest of the suspect, he led our officers to his single-room rental house in Kware, which is located about 100 meters from the crime scene. Dalachiel bang' obila kone jo Kenya negedoro ndalo 21 mar timo nonro sani koro weche lokore. Kendo gikoni achich Collins osenego ji 41 magin mine moting'o nyaka min ode e higa mar 2022. Penjo en ni to bang' nego min ode, bende jodala gi min ode ne ochich ni nyargi olal kendo goyo lipot kobila. To bende obila ne okawo okang' koponi lipot makamano ne giyudo. The suspect confessed to have lured, killed and disposed 42 female bodies at the dumping site between 2022 and as recent as last day, 11th of July, 2024. The suspect alleged that the first victim was his wife, namely Imelda Judith Khalenya, whom he struggled to death before dismembering her body and disposing it at the same site. Gigo ma obila wacho ni ne oyudo e od achijno oting'o koda kabeti motimo kal, kadi mag Airtel, simbe mag ong'we yamo, law maiye mar mine, rabo mar lwedo, to koda kamano mar yunga, omwom, bag matin, selotep, tol, to kod gunia e kind gik mamoko. Obila wacho ni mago nyalo bedo ni achijno tiyo gode timo njore mag nek. Amin koni gibiro chwale do odiochieng' makiny. Penjo pod luoro ni to ere kaka ng'at achiel ne nyalo nego ji mathoth kamano e ode ma ok jirende ne makwarego winjo. Ere kaka ne oting'o gi kodhi wetogi kar puko taka makware? Gino ma okwach kich temo manjo duoko mare. One machete that we believed was being used to dismember the victims. Obilo lero ni achijno noero wakeini kendo ne olombo gi yor kisera kendo rocho ratichgi kotiyo gi kar oko maduong' kapok okawo ngimagi. He confessed to us that with some of the victims, he was able to have carnal knowledge with some of them. Kata doko ni obila mag ofwamb kich pod okoni gidhi nyime kod fweko adieri mitudo kod achich. Penjo maduong' ma pod gidore ito oganda kanyakla kod ofwamb kich ni to ere kaka achich ne timo tim makoch kamaendi 2022 nyaka kawuono ma ok ofwenye kata achich kode kotime makochgi. Walter Nyambaga, Ramogi TV, e log tich mar DCI, Nairobi.